Omula na gazeti mwana The Standard bende thoro wach mana momi pek nikech nwase nono nyaka it gazeti maiye chakra sapaga ruginus nyaka sachiel mano marokinyi. The Standard nyaka romga juang thoro wach mana gimiyo pek en kaluwore koda dwaro mogik mano mar jamadar Francis Ogula mabende ne owito ngimane e masira mar kalapapla e thuolo mar higa achiel mosekadho. En higa achiel chakra ne jamadar wit ngimane nyaka romga juang ang'e ni jafwambo marwa Walter Nyambaga nodhi otimo sigana mano e gwenge mago mag Siaya. Kanyaka sani nyaka romga juang iwacho ni General's last wish bendo pedhenwa e gazeti kai dwaro mare mogik. Mana minyalo mana somo mabende samoro nomako wang'i wish mare debed mane Okinda. Mokwongo ne en kuyo maduong' kabisa ne oganda Luo kuom wito wuoyi machalo kamane, wuod Alego machalo kamane, nikech ing'eni in the east of Kenya nyaka Kenya bed Kenya. Magi kombe mapok nwang'o nyaka nwayud Kenya. Mar ariyo ka ning'iyo ng'ani Nyieni was a cool man, very cool man. So if you want to know Nyieni, ne a gentleman. Ma majority of our parents, our brothers, kata mana cousins back home Moktem, ng'ani nondiko will mare. Ma isi ng'ama nobedo prepared. Ng'ama okwero koke dalane. Right? Ne was a good father. Kata na nyithindegi. Nikech king'iyo kata kako pogo mwande gige matin ma otiyo mategi. Iyudo ka wuode gi nyare ni ok nyal gore. Tinya yudo ka kata jaode ni kata weche mang'eny nyathi mono bedo oko be ne onge chieng' mane ike. Though mago to are normal things. Koro ne en kuyo maduong' kabisa n'ogandawa. Lakini gima nyalo wacho kuom General Francis ni oket chuny okwe kuma nobedi. Lakini ne en kuyo maduong' n'oganda kaka oganda Luo. Yes. Tano kana emphasize kingi kwa na will ne kamano ntie gimabwe ne ndiko gi capital letters in bold. Kabendo wacho ni kaka nego bede ni mwandu mage ipogo. Taparo ni mano mako wanga hinya. Ingeno Okinda bende buru yie recordwa jodongo mago machon ka. Ingeni na ka ne gipogo mwandu. Nipogo ne mana nyithindo mano maya weekende, nyithindo manyiri. Ne pogne gi mwandu nikech wacho nyathi manyako ka samoro wan onyuom kumoro wacho ni koro en jathur gi dhiang'. Koro akeni in will mar Ogula ne kineno wacho ni minode okaw kona tamalo 50. Nyathine ma wuoyo okaw kona tamalo 25, nyathine manyako okaw kona tamalo 25. Ing'eni chon macha nen poverty. Maka nen tabu mane bedoga. Koro kata mano Ogula nitie gik moko pogo nyare. Achiel kuom gik machalo kaka ancestral land. Lo mandala momi kwarucha. Eno kinyalo miya ng'ama nyako nikech ng'ama nyako nitie kumotedi. To chon kabisa Sharon kata king'iyo diere ka. Jodongo ne nyen gang'o mane nyalo pogo ng'ato ka mana dhiang' gi lo. To koro puodho en puodho jamni. En puodho ma samoro. En puodho samoro ma babu we manomiyi. To babu no be kwargi mano miye. Kwargi no be baba gi kamano. Kelo ancestral land. En lo mokinya miyo iluongo nyako ni migogo. Ok ni nyalo miyo migogo masamoro tedo kata Kisii migogo dhi makolo kamoro kata tedo dhi makolo kata piny Loyaland neno wechegi kata nen madhia lakini kopo ni en gima itiyo matek ngufoni aparo ni nyathi onego bed nyathi mach kaka nyako kaka wuo nyathi en nyathi lakini ite gik mane kit luo gi timbegi ite gik ma ok no nyalo mi joma nyiri machalo kaka lo manie dala. Yes, lakini lo ming'iewo kata Nairobi, ing'iewo towns, ing'iewo anywhere mani nyalo pogo. But gik mwacho gote, ng'isi no Ogola nen a gentleman. Nen ng'at ma nyathi can be proud of as a father. Mane gima nyalo wacho kuome nikech experience mare mar tich kod chuny mane en go. Gi jok manoluore. Nikech ng'ino Ogola ne nyalo gero nyaka skunde mane onoluore. Kendo ne en ng'at mang'isore. Koro kako oganda Luo nwawito tipo mano nyalo buoke kako oganda. Nwawito thuon. Ng'isi ni nyaka sani pok chunyu okwe. Emoyo nwakwayo kata ka wan wachini gi sirikal to ok wanyalo chwacho wiwe kwe mokwa penjo gigi. Nyaka wang'e ni tho mar Ogola ne ang'ama nokele. To gik mokelego ere kaka inyalo dingi makichak timbre joma chielo e mbele. Dono se yangi tho mar Ogola gin yore mabende nokelo kata kamano jolony koro wacho ni mano noken nonro manotim makare. Oweth. Iwinjo ka en gima ing'eni CDF ok en ng'ama tin. CDF chalo president, kich en president mar military. En gima jogo wacho no Sharon onge uteku minyalo wachi e mbele oganda ni mane gima nyalo nego CDF. To bon kech koro kwadwa go thothorio ni nitie jok ma odil gi wacho lakini kako oganda as a community wame wan gi duol mo nyalo wache ni gima ne gimiyo wano
kaka Kenyans as Luos en gima weth. Yes. Apa ni gima no makowanga mane wila kata mana dwaro mare mugik Nyakorom Gajwang en kaluwore koda mwandu kaka nopogi. Iwacho ni nyathine manyako mung'ere kaka Lona Chieng mondo homi Biblia omiye muma mano mar dagi. Aparo ni Oguna ne ntiere gi muma ma samoro dagi nowene. Koro en bende wacho ni kinde ma bende koro brotho omi nyathine manyako Lona Chieng omiye muma mano mar dane. To bende aneno ka bende wacho ni lepe mane ntiere godo owang' duto te. Yes, ingen kada kaki kora du kum joma chon cha. Joma chon ni nyalo ng'iyo ka samoro kata babau kata kwaru onge. Yudo ka ng'at moro biro dala ko rwako koti babau kanyo kata rwako koti kwaru. Yonjo gik machon mane timore ka. Koro magi gik mane sani king'iyo era masani ni okudwa to inya yudo ni samoro nyako ni nyare mineno nitie kani Lona ni. Samoro gola kane nene kaka dagi, samoro no chake kata dagi. Kata nene kaka mamagi. Iwinjo. At the same time, man is a profound signal no gola ni puonjo nyithinde bedo kako nyalo dak e Uganda. Nikech ng'en gima nyalo keto dhano mabed ng'ama ber e Uganda na achiel kuom lemo. To lemo nyaka ibed ng'ama ohero muma Sharon. Koro ng'isi no gola ni nen ng'ata nyalo proud of. And I'm very sure no golo dhi e polo. Nikalure gi timbene nikech kata king'iyo kaka no bedo te maiki obedo monyuolo jogo kaka coach kata wuode ni kaka nyicha wuoyo ng'ise ni was a good father. Yes. Mana kama Nyakorom Gajwang bende ngene wil makamano bende biro bedo kata mana kaka nyanyuola makamano nikech nitiere anyuola mamoko ma samoro kata mana kaka we wil tido ka koro chak lar mwandu e kin mamoko en wil ne nondiko ni relatives awi maber ne relatives mage kendo ndiko kanyo to all my relatives good luck. Koro wacho ni mwandu mage kaluwore gi wil mare nipogo mane nuclear family mano jode minode kanyakla kod nyithinde relatives koro kwane mana gi hawi maber e kinde ma bende koro biro bedo kotho. Aparo ni mano bende koro miyo kata mana kapo nono ni ng'ato wito ngimane larruok moko mara ni ng'ane olara ng'o iseno koro mana mund liete samoro idaro nyake dala imayo lo nyithindo bende ok dewe kinde mamoko nyithindo ok dhi sikul yo makare lakini samoro be Sharon ng'ene we just come from average families gigi bira nikech gin tabu mag gweng samoro ineno kaka wadu moro luete bet ber buk to nitie joma chien ma ok nyal konyore kada dhi skul yo makare. Koro Wills bila gi samoro gi ng'en gi baji. Kech nyalo gombo ni to koro Ogola ni ne ng'amo kuongo dala wa kaen mokuongo bedo CDF luo mzima. Koro kopogo mwande ne joma ni gogite. To joma kata ma kech ng'en ni kisebedo meire pacho Sharon. Ok enero mari Nyasaye moketi kanyo. To nitie joma nyaka be mak lwetgi. But I'm very sure to Ogola na nitie joma no mako lweti kano ngima. Kech ng'en no budhe military. No budho kabisa. I'm very sure nitie nyaka joma ndiko. Mane nyalo konyore. Lakini gik makelo tabu me gweng miyudo ka ng'ato mai kata jamni mai kata dwaro riembi kata dala gi nyithinde lweti kaka samoro jaudi owe en mana poverty en mana dhier mier mamoko ma ji odhi e skul maber ma dhier onge ahinya gigo onge ng'ama nyalo mayo makoro yuaruk biro mane anyuola mantiere gi chan en gin tabu en tabu normally en mana tabu mag matindo kech en mana kech we just come from average families. Yes. Mana kama Nyakorom Gajwang mane wil mano mar Jamadar Ogola kaluwore koda sigana ma bende jafombo wadwa Walter Nyambaga notimo mane dalane kano dhi lemo Nyakorom Gajwang monde liete pod ywak kaluwore koda kony ma bende general nakonyo gi godo kanyaka sani Nyakorom Gajwang giwacho ni gisebedo ka gikadhe achiedh nade makoni kod kocha. Wawera gi mago tienge Nyakorom Gajwang kisomo gazede